keyo. Obila moro mar GSU marito kar jot ma jatend piny e buore Nairobi onegi gi jagono mane temo donje kar jot no gi thuon. Achijno otoyo gi asere ma ochuogo bilano bang' kane otame ni ok onyal donjo e kar jot no. Kaka jafwambo marwa Elizabeth Ajode lero, obila machielo marito paw ndeke ma JKIA bende jopiny onego. Ma e achich ma itudo gi monj mar obila mag GSU marito kar jot mar jatend piny kata State House e buore Nairobi, kendo ma ochwe onego achiel kuom obila go ka otiyo gi asere. Achijno ma osemaki oyang nyinge kaka Kithuka Kimunyi ma jahigni 56. Ne ok obedo mayot ne Kithuka miyo walere wi weche mane omiyo monjo obila go, to e duoko mare owacho ni jachiene mane oidhe. En monj ma otimore e kama ni kod arita mager moloyo e pacho ka. Ripodo fwamb kich yango ni achijno ne ochopo e rangach mar kar State House kendo chuno ni nyaka odonjie. Iyango ni bang' kane otame donjo, ne ogoyo ondama moko chien kendo pondo e tok achiel kuom nyamburko mane riki nono. Ka en e tok nyamburko no, ne opor dichiel kendo ywayo asere ma ochuoyo obila no. Ne otem reso obila no, to kata kamano chunye ochot kapok ochop kode osiptal ma Kenyatta. Obila no ma onegi oseyang nyinge kaka Ramadhan Hamisi ma bende waromo kod anyuola mare e osiptal ma Kenyatta. Wuon mare lero kaka wuode no ne owuok e ot okinyi kadhi e tich, to bang'e giyudo simu e wi nek mare. Ramadhan nyo en nyathi achiel kende e odgi. Achijno to ogeng'ne tesendo obila ma Kilimani ka irito chwale e doho. Komachielo bende, obila moro mar GSU marito paw ndeke ma JKIA ne omonji kod jopiny ma onege e yo magalagala. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.